Kabondo gidhi chopo sadi. Ok mano wachopo sadi kutieno ok dhi nyalore. Kata saa 4. Nikech joma wuotho mbele mtoka te mawuotho mos. Sama gitamore bi ji ok dhi. Be sama gichung' ni koro ok udhi. Koro kata uchwadgi to ok giwuogi. Ok dhi nyalore. Koro aparo ni the best thing kapo ni gidwaro ni mondo nyasi odhi otimre maber. Macha jaduong' Randa kose? Mano jaduong' Odugi Randa. Mano Odugi Randa. Jakom do Council of Elders. Waneno kochopo kanyo Mamboleo. Gin gati gi kodh yamo. Gin gi kodh yamo. To gi organizing secretary. Mano gin Bondo. Gidonjo Bondo. Mano gin Bondo Karaila. Kendo caption no to ndiko na ni Mamboleo. Aparo ni en Bondo. Ondiko Bondo. Okay, koro gidonjo dala Karaila mondo wang'iyane ni to ang'o madhi timore. Kapo ni gichako loso kanyo to wabro kwa director marwa mondo wadhi achiel kachiel nyaka kono mondo wawinjane gino magiwacho. Mano jaduong' jodong oganda Luo, jaduong' Odugi Randa makoro osedonjo e dala. Watemo ng'iyane ni to samoro nyalo bedo yoyote moro samo donjo ni kata gimoro amora madhi timore. Aneno ka jok madonjo e ot bende ipuodho mana gi jolweny. Jolweny otwere kanyo matamre gi nono. Mae nyiso picha maduong' ahinya kuom Raila. Jolweny ma Kenya owuok karom gi nyoro nye jolweny nitiere Bondo mang'eny. Kendo kata nitie jalweny manya tudorago manye temo nyisa chenro madhi mbele kono. Koko nane giketa arita motegno onge fujo madhi timore. Nitie jalweny manye nyisa nyomi updates kaka gimoko timore. Oro na picha kaka ji opangore ndara gi loche gi gapiko mang'eny. Nyasi machal kama ineno mogik karang'o? An pok aneno e ngimana kama sechopeni. Nyasi machal kama pok aneno. Nikech kata nyasi manotimne president we wasongre kako oganda Luo. Ni gima president ma otimoni. Kata president an gisetho Moi otho ka waneno wadongo. Kibaki nyotho ka waneno wadongo. Pok aneno aina ni. Podi. Unless ni inti seneno moro. Pok aneno. Dong ing'eni ya gima natemo nyiso kata VOJ. Yes. Ni kane jaduong' Moi otho. Noter ringre parliament ma ji oneno gi kwe. Kibaki otho. Oter ringre parliament ma ji oneno gi kwe. Koro mae obedo matek. Parliament ji nyo ng'eny manok nyalre. Yes. Mangeche ni kata huma ma en go madonjo no bende en Ruth Odinga. Ma en nyamina makata ma en women rep ma county ma Kisumo. Ma bende donje dala kanyo. Wabro temo nyiso kapo ni gibro loso. To wabro kawo thuolo makanyo mondo wadhi achiel kachiel nyaka Bondo. Mondo wawinjane gigo magiwacho. Koro natemo nyiso VOJ ni kata mana Kibaki kata mana Moi. Nopanga ji to mar Raila ni dhano nyomwomore mang'eny ma sirikal wacho na pana koro water gini Kasarani. Nikech gik mang'eny samoro do kethore Bondo. Ok ang'e ni director akia ni wanyalo yudo duol mar Ruth Odinga. Aparo ni podi. Ka gibro chako loso to bende wabro winjo gima giwacho achiel kachiel kowuok e dala no. Aneno ka jotelo mang'eny nitie kanyo mopogore ma bende oseyuoro kanyo. Ka gichako loso neno kaka security oketi e dhot ma jolweny morito dhot onge donjo yuma. Mano lich ahinya. Haya. Gisani akia ni kaka jodong Luo kosetiek iko musetero buru tich ang'o modong' kuomu kaka jodongo? Jakom koseiki moter buru